chwe gilalo bunde. Moko kuom jodak mawuok e sub-county Marungi, kaunti wa Migori bende ywak luwore kod rach mar arita kwe masano dwa jimbore e gweng' Makanga ka bende koro gijiwo apisa mag arita mondo mikaw yiro tima pedha mar kolo oko jo mahundu mosebedo kanyawo timbe mag mahundu e gwenge makono. Kane otelne kod Peter Otianga bende ne owacho ni ji mathoth osebed ka imonjo ka bende moko kuomgi oselalo mwandugi e lwet jo mahundu go. Otianga ma bende en ogai mar rowere e buch jodong Luo ne owacho ni ji mathoth chuno mondo mikoro loro henigi gutien kapod piny ler kolure kod rochruok mar weche mag arita e gwenge mag Kanga. Wach makoro lero ni dwaro nitie mondo mi apisa mag obila odonjre wachni kaka yo mar konyo oganda mawuok e gwenge makono e weche mag arita. Nitiere gimoro masani timore ma jo matindo kata mine matindo kata jo maloko ohala kata jo wuoth manyalo bedo ni lor time moro maromo saa 1:02 ok inyal wuotho e yono maber ka in gi kwe nikech arita kwe ok ber e area Makanga. Kako gai mar Owere daher mondo mi akwa otend arita kwe askechewa marongo CS kaachiel gi OCPD gi askechewa ma cham gi wadu ka ginyalo konyore godo gi makitere mondo wanon anta ang'o momiyo osebedo ka sani endi insecurity Makanga ok ber. Ne bende wacho ni wach rach mar arita masani koro okwako gweng'no sani kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro ma opogore e gwenge makono makoro bila nyaka tima pedha mapiyo kaka nyalore mondo mi koro kol oko jomaundu kata jonjore ma osebedo kanyawo timbe mag njore e gwengego. Gima daher mondo mi akwa ahinya kaka wan oganda modak e area Makanga, wan mwabed jorit kendo wawegi nikech ok wanyal jomoko ok nyal wuok mabor kabiro konyo warito ka. Wan mwabed jong'icho nikech joma timo timbegi wan kod ye waka kuoge mane ye kagi wan kod ge waka. Gima daher mondo mi akwa ka ng'ato nigi information mora about kuom gik matimore kata jok matimo weche mag maundu mag mayoji mag tong'o ji, daher mondo mi akwa kako gai wa report